in terms of international relations mag USA gi other parts ok dhi pogore. The same thing because gin gi system margi. Ji nyalo wacho ni kada kwa kier mana matin ni kia kada mana gik madhi Gaza kada mana Russia gaso. It's the same thing. To wan kibiro Kenya kae ker kodonjo to ker donja gi gik ma is totally new and loko gimora mora. Loko gimora mora from Obila, from IBC, from everywhere, judiciary, from nyaka director of criminal investigation. Gimoro change onge system. Ko wuok ngama chielo bedonjo gi mare. Koro mane tabu mon gol maduong. Kes den kuma dewan jok ma respect gimolo ni the rule of law. Kaka ker no donjo cha. Cherera fone dhi mana nyime. Kes chik wacho niya ka onge jakom to jalupne nyalo tiyo. To ka jalup gi jakom mar IBC onge. To commissioners no ginyalo yiero achiel kuomgi mondo bed ng'ama tayo. Kineno schedule mar IBC Act ma osido ne wacho. Giwacho ni minimum mar jabich, but Supreme Court nolero wacho niya ji adek kende oromi commission. Matiende kata mana cherara fone pod odong' kacha kes jok modok kata ng'ene gin tam gin oserumo. Gin Abdul Gie gin ne retire gi Chebukati and the other gentleman. Gin ne retire. Cherara fo kan odong' ji ang'wen ne nyalo tayo giki nyaka sani. No wacho ni vacancy no wuok. Kaka wach mar nomination mar Mbadi to gi Ogunja. Chik wacho ni bang' ndalo 21 ka vacancy wuok, speaker notify IBC. Then after ndalo 21 ifil kanyo. Nyaka gino notimore wasekalo. Waseketho chik. Jo Ogunja oketh ratichgi nikech onego bed ni gin gi representation. Kori penjo ni to constituency ma Ogunja to gitimore na. Kata mana Banisa e Garissa kata mana Magirini. Gito kata wan gi kata mana MCS mana wards ma dhi ochiko the whole of this country. Maonge representation. Mano ketho ratich oganda manitiere kanyo. To nikech mana wach man siasa matindo tindo. No wachuogo duol miluongo ni Nadco. Nadco report no ketho. Ase wache ka mang'eny ni en ana lullaby. Mani iwuondo go wuonda ji mondo ninde. No ketho gik mang'eny kabisa. Achiel kuomgi Nadco inono gimiluongo ni the live transmission of results. IBC wacho ni seche ma chik masani wacho ni seche mitimo yiero a constituency results my constituency for purposes mag president ok dhi a county tallying center eno wuok kanyo immediately to biro Bomas ilo ni live transmission. Nadco wacho ni live transmission ok ochuno mani ng'e tiende ni utimo gik moko e mudho. Nadco ni be mokelo IBC select committee ne gin ga jadi auchiel. Dong IBC nini Nadco mokelo recommendation mar jochiko magidhi gi amend the Elections Act. Ena tugo gi chik mosebedo. Wanyisi ni nitiere pinje ma chik onge. We have nothing onge gimiluongo ni written law. Ena the dogmas, the practices and the rules mosebedo katimore. Kori penjo niya higa 1890 gin notimore. So during that time, jogo no solve nango, ni negi solve kama. That's what happens. Even the UK, they don't have a written constitution. But they are very consistent. To one gi chike mathoth, constitution ni kende and gi several articles. Or the into constitution kende. Yeni katibu koni ngubeni into details. Only the man amatir, they know wacho niya. Wacho manania koro parliament obimondo ochuog chik masiroka. But I don't take one into details nyaka public finance management and so forth. Iwinjo tema pod tamoa kaka wanyalo timo. Na siasa. Moko kwane kakicho. Magara usido ne wacho ni karamana bedhe kwa gi match. Obo bedo miracle